Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi okwayo jotelo mosebudhe siasa kuom higni mathoth kaluo mondo chiw thuolo mag telo ne rowere mondo mi ochwalo nagi okang' machielo. Koloso e sach nyasi mar solo omenda mar konyo kanisa moro yo Uranga, Atandi nowacho ni jotelo mosedak e siasa pok otimo duto madwarore mar keto nagi okang' mowinjore kendo ni gibedie kata mana e kom mar jatend piny. Nowacho ni piny luo sani nigi jotelo matindo ma wigi bith kendo manigi chia matelo, kowacho nowinjore omigi thuolo makamano. Spika mar Senate Amazon Kingi manen wendo modhial bende nokone jo ODM mondo dong'ie sirikal manywanda. Community has had politicians who have been around since Ramogi. They were with Ramogi when Ramogi was alive. They were trying to help Ramogi to become president. They failed. Then Raila Amolo Odinga adopted them. They tried to help Raila Amolo Odinga to become president. They also failed. Now that Raila Amolo Odinga has moved on, they still want to give us direction. I want to tell those politicians that your time is up. Your time is up. So the next election is so clear. Our president is President William Samoei Ruto. Opposition is in Mount Kenya. Okay? Ikiwa kweli tunamwenzi baba, then we must make sure that glory land that Mzee saw, we have to do whatever it takes to take our people there. We have to get to the land of Raila Odinga, because that is the land Kenyans yearn for and Kenyans deserve. That is where Baba wanted to take us, and unfortunately